Tim bende pod okelo buok mapek mokalo ne jokristo kanisa ni kaachiel kod jogweng' kod familia mar Francis Opeyo. Tend nanga makono yango ni Francis ne jakwath wargi nonego ka ose kuom gajore kod minodi weche mag hera kane osimo jopiny wi kawo chike lwetgi. Jothurwa owe kawo seri e lwetgi. Ariyo, kopondi kata in gi wadu gasira, many sirikal mondo mi okonyu. Gima na wuoro saidi. Jothurwa dhi e kanisa gisila ni dhi nego ng'ato ikalu mar Nyasaye ok ber. Kana winjo seche ma gike ka police station wuoyi ma wuod nergi wuoyi manothoni nowacho ni to omera inego adede nikech wach dhako. Koro nenore ni nitie weche moko mag mapenzi manyoge laro. Jakwath ochuo gi pala. To ok ni ne en wach mochakore sani, ne en wach manochakore chon. To koro nikech ji ok nyal bet piny ma wach emomiyo wach ni nodhi mogike tho. Kumachielo bende familia mar japuonjre Sherila Wino jahigni 20 mane nitie ike mokwongo e kar tiegruok ma Mawego ne ochuo gi pala kod jaherane ma bende en japuonjre Mawego bang' gwenyruok bede kindegi. Japuonjre no mane pek ne onegi kod nyathine mane ni ei ma jadweche 4 e kinde monj ma kamano kendo bila dhi nyime kod luonda chachijno ka familia mar japuonjre no to bandho ratiro mar nyargi no. Tema landlord sama atakati molawe godo no kogik gi mbele to upuko oromo gi bodi monindo piny mane kako nyisa komenye gi to yudo ka en ng'ama ginene remo wuok gi bathie kora ginene kora chich. Koro nyako manye gin kode ot ni manene gi Sherila ot ema onyiso no mondo bedi mondo mi giyud kaka giting'e kae to giting'e gikete apiko kae to gikawo leso gitwene godo bendie komane ochuoyo koka chich ma nyambicho wuoke oko. Koro giringo kode ka gibiro kode Kosele on the way kapok gichopo ka to chal ka gime e kaka chunye odhi. Koro kopek kogole to wayudo ka en dhano mose ginene fuondege te oselosore kendo ne en nyathi manyako. Ng'ama oneko no onego ji 2. Onego nyara, onego nyakwara. Ng'ama otimone kamano Nyasaye man kode. Lakini oweya gi lit. Mano nyara mar 4 to oweya gi lit. Masira mar pala bende nowuok e gweng' ma Ogongo e kar chudo bura ma Suba North bang' japuonjre ma Sumbi TTC ne ochuo gi pala ma onego rawera moro ka gilaro nyako ma jaklas 12. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyasaye mondo gechungi kamoko kendo mi anyuola magi ocho e kinde mage kalo midhiero machalo kamano. Kama chalo nyako Ramogi jwang' jokinera tich oganda mane odhi kendo bang'e nowe thuolo kata mane odhi kendo bang'e nowe gi thuolo wacho ni ibwogo ngimagi kod jomoko manonro margi poko yang malong'o. Giywak ni gin kod luoro kaluwore ni gibedo ni nitiere jogo ma indhiyo to gikone ikwanyo mana ringregi ka osenegi. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero riwruok makedo ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission wacho ni ji ma ok tin ne 69 osekwany ka otho mano bang' ripodgi wuok ni gilal. Bob Njagi, Aslam Longton kanyakla kod Jamil Longton mane ondhi tarik 19 dwe mar 8 higa mokalo e kar dak ma Mlolongo. Koro wacho ni gidak kod luoro bang' jomoko magichich ni gin obila luorore kama gidakie kendo siko kaluwo gi otieno kod odiechieng'. Since our release, we have been trailed by individuals we strongly believed as security agents. On January 5th, 2025 at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback KDP 044J. For days, the car was parked near my workplace with 2 occupants, a man and a woman, inside at all times. The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions. Luoro mar Njagi kod jowetene en ni nyalo ndhigi e tielo mar 2 kendo ngimagi ok ni kama ber. Giwacho ni gisegoyo lipot e sendo obila to nyaka sani onge gima obila osetimoe. On January 29th, we reported these surveillance incidents to the DCI in Kitengela Police Station. However, Aslam, and in the presence of Jamil, was reporting the surveillance. A police officer at the station assaulted him. The incident was reported to the OCS of Kitengela Police Station and the Kajiado County Police Commander, but no action has been taken. Anyuola mar Justus Mutumwa kaachiel kod Kalani Mwema mayande ondhi kendo yud ringregi chieng' mane ogai mar obila Douglas Kanja ochopo e doho mar lero kama rowerego nitie bende wacho ni gisebedo ka gidak kod luoro
bang' nembni moko gochonegi kanyisogi mondo giwe luwo buche mag wedegi mane ondhi ma olal godo. Giwacho ni joma gochonegi wacho ni ponono gidhi nyime kod loso ewi lal mar wedegi to gin bende gibiro lal miru. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. I soon realized I was being followed both on foot and vehicles, often at night. This surveillance intensified when Inspector General of Police Douglas Kaja and Director Criminal Investigation Mohammed Amin Wadio account for the brothers' whereabouts. We found his body at Nairobi Funeral Home. I received a call from number 0778 23 49 70. Someone who claimed to be a police officer. He told me that my brother was in Lamu and would be released that night. However, he also wanted me to keep this information to myself or risk my brother heading up in Mok. Kaluwore kod riwruok makedo ne ratich oganda KHRC, oganda maromo 89 selal godo, ji 26 pod inono ndachgi kama nitiere ka ji maromo 69 oseyud ka owito ngimagi. Kwayo margi en ni mondo ket aput moyiedhi kendo mochung' kar kende mondo onon dhicho, lal kod nek mar oganda jo Kenya mapiyo kendo nyisgi ni gin ng'a giri mandhi oganda mondo kawnegi ondamo mar chik. Bende gikwayo doho mar piny ngima International Criminal Court ICC mondo donjre wach ndicho kod nek mar oganda jo Kenya magiwacho ni oken mana midhier mapacho ka kende to mar pinje mamoko bende. 89 Kenyans have been enforcedly disappeared, but as of today 29 are still missing. 63 Kenyans unlawfully lost their lives. We demand an immediate, independent and transparent investigation into the cases of Bob Njagi, Jamil Longton, Aslam Longton, Justus Mutumwa, Martin Mwau, Steve Mbisi, Kalani Mwema, and all other victims and survivors of enforced disappearance. Kenya human rights violations are no longer a domestic issue. They are crimes against humanity. We demand that the ICC take immediate action to investigate and prosecute those responsible for these heinous crimes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kanyaga. Tulo no mochiromo moro mano yuore gi jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e gwenge ma Moi's Bridge County ma Uasin Gishu. Romono mai geto choko e omenda ne jogo mano yudo midhiero kotenore kod mach mano muoch kendo kelo masira ne jodak ma Moi's Bridge County ma Uasin Gishu. Wananchi hoye! Naomba tutulie tutambue viongozi wetu sasa. Yorok ne omuoch mana seche ma jaod bura Masoi David Kiplagat no chope nyasi no mararambe mar siro jogo manyocha yudo masira mar mach e gweng' ma Moi's Bridge County ma Uasin Gishu. Watu shukeni. No chuno bila mondo mi odonjre mar keyo rawire mana oriko tugo lweny e kindgi. Kama wewe si kiongozi tafadhali shuka chini. Tafadhali. Uniformed officers clear the stage. Haya tutulie sasa. Basi thank you. Bana ingia basi ni mheshimiwa Jod Bura ma Kapseret Oscar Sudi kod Governor ma Uasin Gishu Jonathan B gine moko kuom jotelo mano yorero makamano. Security kama wewe si kiongozi tafadhali shuka chini. Tafadhali. Uniformed officers. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kasi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Kwa sababu tunataka kusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Egwenge Kakamega, Governor Fernandez Baraza no jojo piny osilwedo telo ma jatend piny Kenya William Ruto kaka yor miye thuolo mar timo dongruok. Nyasi mar Solomenda e gweng' Malugari, jotelo go wacho ni nitie josiasa mageto njao pach jopiny kuom nyisogi ni okumba mar SHA ok ber. Faruk Kibet ambia Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana ile uongozi ambayo ako nayo ya kuunganisha Wakenya wote. Lakini kuna jamaa wengine ambao wanaitwa Team Divide Kenya, wakiongozwa na yule jamaa wa mitego, yule jamaa wa shares. Wachaneni na wale wanatumana kutokea asubuhi mpaka jioni negative attitudes. Wale hawatakoma na wale hawatasifiwa
Wale kusifiwa ni wale wanafanya kazi. We are not living in promises. Ruto si anatupatia. We can see the deliverables. Jorbura Masiro manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Shagwa wuok tu mosuo kod jatend migao mar aluora mano Aden Duale kuom soko jatend migao mano mar jotije Justin Beden Muturi kose ni opingo sirkal ma entiere iye. Ikineno bende Gachagua kod jotend kata jatend piny Kenya William Ruto kendo kone ni onge chia mar donjore weche mag tulo madhi nyime piny mar DRC ka Kenya to pod itieke ji kendo ikwanyo mana ji kosenegi. Walter Nyambaga nigi mathoth. Iteko mar ng'wenyo lem jatend migao mar jotije sirkal Justin Muturi kendo lwero dende masani timo kod jogo masiro jatend piny William Ruto moko ni Muturi ok nyal elo dug sirkal ma entiere kendo nyako gwetao ni mano chalo pado lwedo mapidhe. Jod bura masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua odok ne Muturi kendo kone Muturi ni omed mana medo yen kendo. Biden Muturi, it should be Aden Duale. He has no moral authority to tell Justin Muturi to resign. That is to show that he does not understand the constitution. Lakini Aden Duale, you have no moral authority to tell Justin Muturi to resign because he's not going to resign. Sasa hivyo kijana alikuwa ametumwa kutoka Rift Valley akuje atukane JB Muturi. Akaambiwa na wewe leteni ile pesa mko nayo alafu mtoka mfanye nini? Mambo ya kutukana viongozi wetu hapa mlima, kuja kuwasomea, kuja kuwakemea haitawezekana tena. Kagilose kindela mane bage kanisa mar The Almighty God Church gwenge mag Madhyo County ma Murang'a. Jotelo go okuongo tim mar teko ji kendo gikone to yudo gi kagisewito ngimagi. Ka sirkal to umemore mbem maonge okang' mikao ne joketho. Sisi tunaendelea kuambia serikali tumekataa vijana wetu kuuawa. Hivi karibuni kuna kijana wa huku kwetu pale Kiharu, Mogoiri Ward, mahali panaitwa Kiboi, kijana Dennis Mwangi ambaye amelelewa na nyanya yake alipotea Disemba na mwili wake umepatikana kama umeuawa. Kama unaambia mtu ajichunguze at commission of inquiry, nani anapanga hiyo commission? Si tunajua nani anapanga? Si tunajua nani ataweka? So what do you expect? And do you think they can be able to intimidate themselves in that commission? Gachagua ukoni wuok tich mar joma manyien obiro mwecho Mombasa kendo golo wach madhi chiwo paya ma oganda ma masawa mar Kenya biro luwo. Na vile wataniambia nitoe mwelekeo yetu ya kisiasa kuendelea mbele. Natoka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje, lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Rigathi ukoni okomor kod okang' ma Ruto kao mar chunjo omenda mag dongruok mowinjore omuki ne dongruok mag Mount Kenya. Kufungua hoteli na kufunga, wanajua mlete pesa mpatie watu. Wananchi wapendwa wa Kajiado County hoye! Korka kore jatendo e papati Kalonzo Musyoka mane lose county ma Kajiado umedo goyo kore ni nyako makre kod jotelo mamoko. Okoneno tielo mar ariyo mar telo ne Kenya. Ati anasema anaunganisha wa Kenya. Wa Kenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi anasema aende nyumbani? Kwa hivyo lazima tujikaze. Hakuna mchezo. Sasa tume ya kusimamia uchaguzi imeanza kuundwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend ODM mano Godfrey Osotsi uliekoni itende duond burano owinjo baga mapiyo romo mar kuku margi mano mar twak ewi ywaruok mapek e kind jokanyo ewi wach tiyo kod sirkand Kenya Kwanza kolose kaunti ma Busia mana luora jodbura ma Butula kendo mano ma jalup
Akawe kendo kaoloso kanye county ma Busia jalup jatend ODM Godfrey Osotsi okoni romono biro konyo elalruok ewi pogruok e paro masani onyiedhore e duond burano ewi tiyo koda sirkal kata tend William Ruto. Okang' mane ODM okawo mano mar siro sirkal mar Kenya Kwanza osekelo liet e kind jokanyo kamoko kuomgi koni pod gin koda ting' mar keto sirkal tesre, to mamoko koni ok ginyal siamo sirkal magine iye. The ladies, please come in front some blend kabisa. Chama kupitia kwa Central Management Committee inaenda kujadili mambo hiyo kwamba lazima tukue na msimamo mmoja kwa mambo ya masuala ya chama. Watu wanaweza sema mambo yao vile wanafikiria, lakini msimamo wa chama cha ODM ni kwamba sisi kama chama cha ODM hatuna wakati huu hatujaandikisha mkataba wowote na chama kingine chochote, lakini tukiandikishana mkataba tutakuja waziwazi mbele ya wanachama wetu tuwaongeleshe, na vile vile mbele ya vyombo vya habari tuiambie kwamba tuna mkataba. So wakati huu sisi kama chama cha ODM, unakumbuka tulikuwa na wenzetu wa Azimio, mumeona wameenda pia wanazungumuza na wengine, na sisi kama ODM hatuwezi kusema kwamba tunaishi katika nyungu ama katika chupa. Ni muhimu kwamba pia sisi tuanze kuona kwamba tunapanua chama yetu namna gani. So tusiongee kwa njia ambayo inaonyesha ni kama hatuhitaji mtu yoyote. Hata tukiwa na maoni tofauti, you are entitled, lakini kuna njia ambayo unaweza kuzungumuza ya kusema pia pale kesho siku hailali kwa ingine, mnaweza pia jadiliana. Ekinde mariuruok mar lakteche kata mago mag KMPDU kod mamoko kuom josiasa ywak ni okumba mar thieth mar SHA pod oweyo jo Kenya chien kendo kata mana ute thieth mago mag level 4, 5 kod 6 ok chiw thieth ne jotuo madok pacho. Josiasa ma otenore kod sirkand Kenya Kwanza to medo go debe ne okumba ni kendo giwacho ni okumba ni tiyo. Josiasa mago mane oloso mano kar Alam mano ma Priesthood Fellowship Church Nairobi okoni jotelo ma opogore tiyo gi okumba magi mago man okumba makamano e yor manyo ombulu kuom jopiny. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Dweche hao auchiel nyaka ne okumba manyien mar SHA chak tiyo e pacho ka. Ji ma opogore osebedo ka golo sayo margi ewi okumba ni manyien mar thieth. Riwruok mar lakteche KMPDU kawuono kwayo piny owacho mondo miyo yie chiwo thieth ma ji dokie pacho kata outpatient services e ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ma ok osebedo ka chiwo thieth ne jotuo madok pacho nyaka ne okumba ni chak thieth e pacho ka. As much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient, is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. Because we have seen, like in Nakuru County, level 5, where they're reporting that in the outpatient setup, because Kenyans have to pay cash, they have drugs now expiring. So yes, the government must make this social authority work. Ekindeni bende moko kuom jotelo koni okumba ni okti kaluwore gi kaka ne osing ne jopiny. Governor ma Trans Nzoia George Natembeya okwayo jatend piny mondo miyo winj jopiny. This thing is not working. Uko na watu ambao kuambii ukweli. Watu wanaenda kwa hospitali, hii insurance is not working. Natembeya bende ywak ni chudo mar SHA ng'ado omenda mathoth mar jotich ka tich mitiyo to tin ma okalo. SHA deko kod omenda magute thieth bang' chiwo thieth ni jotuo. Mimi nilikuwa nalipa 1,750 nikikuwa RC kwa mwezi. Saa hizi nalipa kwa SHA nalipa 30,000. Lakini uzuri wake mimi sioni. Kama county tunadai SHA 263 million in refunds. Tutadua wadau namna gani kama tunatumia fedha na hii SHA iweze kufund watu. Kata kamano jood bura mag Kenya Kwanza
to kwedo weche gi ma okalo ka gikoni mago gin josiasa masero ombulu kukum jopiny. Kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea wa Kenya, kuwashoshea wale abaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja, wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa kubwa, na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hisha. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakuweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Nyakasani kaluwore kod piny owacho, maromo ji milion 8 osendikore kod SHA, ka ute thieth 8,700 osendikore mar chiwo thieth kod okumbani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyokoro mojangi report ma Judith Omondi makelo egi kuma gwechi manyaduoga kod gazet matimore gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard ikete mana kar kanyi ka kila foslo jakisumu kanya kod mokionya kachisango reti masani. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Shukran. Watim kama Kaudera irwaki, Kausuka munditwe, Walim namchumbi, Wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Matama iweyo konya sebiro, koso dibedie kuero emana keto kona, asebiro los kodawa, baba neno matekui. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari, idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint.
wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakora mo jong machiegni kinyi makawuono ka ngir mare pod nitie makare arwakni machiegni med koda ka nyaka e giko mano ka wantiere kodi kanyo koro mo jwang odiochiengni makawuono ka ntiere ka koda Eric Ukeo Kizito wadano ka gazette mar Daily Nation kod mano mar The Standard odhi bedo kodi ka nyaki koro walieko lieka ibedi gi siso mano mar nyiewo gazette mar Ngomori ukinyi makawuono ka Kizito kapokano gazette mokwongo ichiwo nado kinyi makawuono weekend mari obedo nade. Cleophas achiew makare wadokero kama Nyasaye momiwa okinyi makawuono. Cleophas wacho ni chike mag Nyasaye wacho ni kik iteri, kik ineki, kik ikwal, kik igomb gir ng'ato, kendo kuom chike mamoko duto riwgi ma gibedo kanyakla mowach ni rwadu kaka yeri owuon. Magi chike manowach kod weche motegno ahinya magi jo-Rumi kar 13 kanyo. Ma kelo wa Cleophas kech king'iyo boke gi duto kata king'iyo gazede gi duto gin weche mag ndhicho, weche mag nek, weche mag pala. Nyi neno odira kaka pala ne lich e kaunti no ma Homa Bay. Pala 4 te makoro jogo wito mana ngimagi. Mano nyiso nang'o chike mag Nyasaye dhano koro baro godo weyo oketo tenge. Nyakoro mo jwang gin weche moko maleti wacho ni chike mane omi Musa. Wacho ni wadoko bedo dhano koso le moko kuom nyakoro mo jwang mane makelo wachako mar gazette okinyi makono gazette mar Daily Nation kama sigen nitiere karka kiwacho ni ipenjo kanyo ni en ang'o ma ponono timore karka kotenore kod ndhicho mosebed ka itimo deponi tiyo mar obila tiyo gi teko mathoth ema kelo pogruok kata weche mitimo mag nonro mago mag ndhicho kendo lal mag oganda chiw pek iti mar 3, 4 kod 5 kendo ka iwacho ni nitiere legal gap nitie jok moko bende ma wacho ni Voice of Reason bende gin jok mage to jok matimo nonro bende gin jok magi chung kama chal nade. Cleophas mana kaka nwasewacho nayudo kaka gazette kawuono wuoyo weche mag ndhicho ndhicho makagi kacha wanyaparo jatend piny Kenya William Ruto kane donje telo nosingo ne jo Kenya ni sirikande ok bi bro kedo kod weche go mag ndhicho kendo lal kod oganda makagi kacha. Koro gazette mar Daily Nation wacho kaka nitiere rochruok e chike mamiyo ok nyal rakruok kod weche gi mag ndhicho. Ma Cleophas magi koro terowa romo manotim kod UN mano miluongo ni International Convention for the Protection of All Persons for Enforced Disappearance. Ma Cleophas iyudo ni mae en resolution manokadh higa mar 2006 ma en resolution mar 91 kuom mago 117 manokadh e higa no duto
ma en chik ma geng'o kata keto nang'o ng'ato kik ndhi ma king'iyo risosono mano kadhgo Cleophas part mokwongo fuon mar achiel wacho nang'o onge ng'ama ibiro ndhi kendo biro lal godo e yo moro amora. Odhi nyime kowacho nang'o obed ni en yo mar siasa kata rochruok mar siasa, bed ni piny nitie lweny kata koko nitie piny, bed nang'o ni midhieche moko ntiere maka gi kacha, onge ng'at monego bed ni ndhiyo. To koro Cleophas wach mantie kae ma iwacho kanyo nang'o ni kata ne bed ni Ruto nokadho kamano higa mar 2006 e Kenya kae Nairobi pok oketo koke chik nikech nowach nang'o pinje duto jokanyo mag United Nations nonego bed ni keto kokgi mar mondo mi giluw chik manokadhno. Koro mano e rochruok mar chike mantie kae e pinywa ka onge kod chik malong'o manyalo bedo mageng'o weche mag ndhichogi kendo lal kod oganda ma koro iwacho nang'o onge chik malong'o ma wach Cleophas wach mabende wach kanyo koro yango nang'o ni kar kano ringre ma Nairobi kachacha ma bende nong'ere kaka city bende koro osebedo kanyo ma koro konyo jo obila ma jo jendeke obila ma koro ichich godo ntiere kaka nego ganda kendo koro keto gi kuondgo. Nywa neno kacha Cleophas ka koro jomoko manolal godo ka koro nyi manyo tido ringre gi kacha jomoko bende ka koro ne dok chien mar mondo mi manya ne jogi mosebedo kaonge gin bende koro thuolo mar manyo joge iye kanyo ok giyudi koro kar kano ringno be koro kete rameny. Koro Cleophas gin mana chike miwacho ni orochre koro mana kaka nowacho cha ma bende paro kanyo jatend migao Muturi bende osewuok oko ka koro kwayo jatend piny Kenya moro mi oketane kamati moro mar mi onona ne ndhicho ma indhiyo jo piny ka gi kacha. Cleophas kiduogi rango kata chike mag piny mangima iwinjo ka koro nitiere jomoko ma kwayo duol mopogore opogore ma kedo ratiro mag oganda kwayo moro mi mondo mi koro bura ma kama oter doho mar piny mangima mar ICC kucho ma bende king'iyo wach mar UN resolution no bende wacho na ka ndhicho ni en gino ma koro ng'eny ahinya burano koro ochopo kiwango kata romo mar mondo mi ochwale doho mar piny mangima koro en ndhicho makagi kacha en nek makagi kacha oganda ok nyag golo pachi oganda ok yud ratiro margi oganda odiyo kete kona moro mok nyag golo duonde Cleophas nyakoro mga juang secho makamano ite mara dek ite mara ngwen kod mano mara abich mano kama ntiere kachiel ka Nairobi Funeral Home gin makoro bende okongi karka ni kama gibedo ka giluo obila kata jogo machwalo jogi e ute mago makano ringre diponi kanyo ma ipande gik moko ka DCI wacho ni ero mai mwang'eyo kotene kod jok molal mano mlolongo mano wacho ni nonro mapodi nyime jogi nolal dwe mar 12 mano higa mokalo nyaka sani ariyo kuom joseyud kotho to oyud gi City Mortuary achiel noyudo e bath aora moro duogo oyud kantiere e City Mortuary kano dhi kan ringre mar ng'ama chielo ni to machielo jodolo e ite mar adek kanyo koro kono sirkal kata jatend piny mondo mi otime gik mowacho kata wacho ni walk the talk mano gima jodolo koro kono jatend piny Kenya katwak mabende okelo ka weche manyien je Kitengela 3 kama oting'o kacha Bob Njagi, Aslam Longton koda Jamil Longton kana gitwak kod jofwambo bende kotenore kod chal mag weche gi mag ndicho e pacho kae weche gi thoth nyakora moga juang to ite mar ariyo nitie sigana manane mondo morang motimore kaunti ma Homa Bay maka bende mano sigana mantie tung kanyo no ama yudo ne ite mar ariyo mano ite mayeka ma en japuonjre mane ochuo gi pala ma onegi to wacho no nege nyaka gi nyathi ma pok onyuol mano wach mantiere karka ite ni mar ariyo nyaka sani obila temo manyo kendo luwogi achiel kachiel mana kama gintiere mano mar mondo mi gitimane nonro machalo kamae nyakwara moge juang mano kama gintiere ka ni ite mar ariyo kanyo kiwuok tidonje ite mar adek sigana motang'o ni kanyo mar Nairobi Funeral Home mabende ntiere kar kanyo achiel kachiel an Kizito mae kama no achako go karka rang'ene en sigana ni mantiere mondika kod Jojo Diwuor en gimoro ma leta enyane anyuola mabende winjo kanyo ka wuoyo achiel kachiel kod Ramogi TV mago jok mantiere mawego mano mawego Polytechnic National Polytechnic e Homa Bay County kama ne oringo ochopo kod hospital to kata kamano mawito ngimane jadeno Ganishali
Awino. Cleophas Anyuat malit ahinya nikech nyadendni chieng' tarik 30 dwe mar achiel mowuok ni nowuoyo kod min gi e yor simu ong'we yamo kachacha. Koro wach ni mane manobedo mogik mar min gi tudre kode. Koro kanyo chopo Cleophas odiochieng' ma nyoro to gotieno mar piny rugo donge to Cleophas iwacho ni ng'ano michich ni jaherane ma bende iwacho ni somo e skul komando koro entiere yorego mag tiegruok mag internship ni koro noduogo kama nyadendi odake e skul kanyo. Kanoduogo iwacho ni ne nitie gwandruok moro ma jogo mane modak machiegni kod ne winjo kanyo. To koro tok gwandruok no iwacho ni achiel kuom gi ne wuok ma ng'iyo ni tang'o matimre. To kanowuok kaka ne mudo gotieno to neno ka jago moro ywayo ringre to nene to ringo molale mudho. Koro koringo molale mudho ebodhi moromo gi nyadendni kantie piny kanyo. Mane gi ogo nduru koluongo ji mar mondo bi ne gikawo nyadendini gitere kar thieth. Iwacho ni nochwoye pala kanyo mbeche ma koro ne gitweyo gi suka. Kane gichopo kar thieth Cleophas to koro nowito ngimane. Mowach malit ahinya ma janyuolne koro ne ywak kaka nyare owito ngimane ma bende kanye mane ofwenyo ni kara nyare bende ne entie gi nyakware mane nitie yie ma bende nowito ngimane. En wach malit ahinya. En juma mowuok e Cleophas, juma ma wano kaka pala no chuor ahinya nikech kwadhi kata karalam e wi altar muma pala no pande e muma ochuo godo elda e wechego mag chechni era weche mag nyirombe. Koro kamiwache chiemb chuny koro chiemb ringruok bodonje ma okelo wechego mag chupo gi pala. Koro Cleophas duto te nwaneno ni ji maromo 4 nochuo gi pala e kaunti no ma Homa Bay monegi. En wach malit ahinya ma koro oganda anyuola ma koro wito jogi e yor masira mar pala ni koro kale Cleophas. Ji oherre kaka ng'ato nyalo ngimano owuon bende kaka oher ngima mar nyawadgi. Waluor chike mag Nyasaye. Lit ma inyalo winjo samindhunori onego bed ni iparo ni litno ng'ama chielo nya winjo kata kibayi gi kidi. Koro pala to bith sa modonjo cha litno ibendi kaka inyalo winje wapar ni ng'acha be nyalo winje. Koro nitie gik monego bed ni oganda wabedo kod bidhruok wawere gi timbe makamago. Nyakoro mojongo dhene ite mara uchel kae wacho ni Kindiki okono Gachagua ni abiro koni kata biro tang'oni tich ma jalup jatend piny onego bed ni timo. Wacho no bobedo kochiwo updates mage dwe ka dwe, timo chiwo quarterly, timo chiwo bang' higa. Mano kaka gik moko osebedo kae katimore. Notwa kanyo kinde mano loso kod jotelo mawuok Tharaka Nithi mano chieng' tich ariyo mano kane ochiwo wacho ni chal mag weche mag dongruok ma opogore opogore. Oduogo kanyo okira pilo e wang' Gachagua wacho kanyo ni jatend wacho ng'ama nakawo kare kata my predecessor did not hold a single meeting in which matters to do with developments were discussed. But I will demonstrate. Ndeke karaka. Yana ngiri thuolo ma some. Wacho dhi tang'o ne Gachagua kaka tich onego bed ni timo. Okono nyiso Gachagua. Osebedo gi rome opogore mag weche mag dongruok e kare mano mar jot medore kare Nairobi. Okoni en koro dwa nyiso Gachagua kaka opis mar jalup jatend piny Kenya onego bed ni tiyo. Owacho ni kachacha mano kar jot mare mantie Karen koro dwa nyiso ni kanyo iwacho wechego mag dongruok. Ma Cleophas waseneno Kindiki ka kindegi osebedo kod rombego miwacho ni mago mag dongruok kobedo kod jotelo mawuok e kaunti mopogore opogore. Jo Taita Taveta, Embu, Kajiado, Tharaka Nithi, Nakuru kod Isiolo. Koro odiochieng' ma kawuono ma wantiere ni jalup jatend piny Kenya Kindiki dhi romo kod jotelogo mawuok e Samburu kaachiel kod Kiambu. Koro mae romo mowacho no dwa loso rombego ma jiwo dongruok mowacho kata kodhi to gin mago mag dongruok modwa ng'iyo mopodo da wuotho e kaunti duto mar mondo jisi jalup jatend piny Kenya machon mano thichi Gachagua ni gini timo kamae. Kachacha ok en kama inya nyiso Uganda ni wadhi kawu to wateru ka jot ma jatend piny Kenya ji dhi chamo mchere gi nyama. Kachacha en idhi wacho wechego mag dongruok mane makoro nyiso sani mano kang' mokawo. Koro en bende en mantie wuoth mar rakruok kod Gachagua nikech Gachagua bende ogolo koke e milima Kenya god Kenya kachacha wechego mag siasa. Gachagua osekawo mitego modhi okete wi got. Mitego ni oketne Ruto to oketne Kindiki. Koro Kindiki bende kaka jagono mawuok e masa mar Kenya en bende koro en kachacha mondo mi okaw kede moro gweth godo mitego lwar piny mitego kik magi wachomo yiero dhi bedo nade ka mitego Gachagua dhi kete wi got. Koro moja odhi chopo wi got koso dhi chalo nade. Mano ka orange karka wadhi ane ite mara abiriyo
mano kama nitie sigana mar ODM. ODM koro temo rango nire kaka inyalo donjore koda sirkal mano mar Kenya Kwanza ka otenore koda loko iwacho ni kaka sirkal William Ruto osebedo ka donjo kata duond bura mare imbo mar piny Kenya kata Western Region kae nitiere riwruok mano mar ANC kod UDA kachiel koda ka jogo mosebedo ka kwedo weche ma Sifuna osebedo ka wacho. Mano seneta ma Nairobi tinende governor ma Kisii Simbarati owuok mowacho ni gik ma Sifuna wacho ka magi chung mar party debed ni jok ma gik ma ji moko wacho gi to magi side shows kisano ngama bed ni gima jako mar ODM osewacho mano Gladys Wanga ene okinya kwedo sirkal magina hii nitie sirkal to Simbarati wacho ni mana achiel kuom jolupo gai mar ODM kata deputy party leader mano mar ODM iwinjo bende Godfrey Osotsi jalupo gai machielo no uloso ka entiere kaunti ma Busia odiochieng' manyoro gima ntiere kar ka ni ODM ochung' kama chal nade kiwuok mar ODM Gachagua mar kono jopiny duond bura manyien nen mane ndalo 14 mano chiwo serumo koro chore nyaka tarik 9 Jumapil mabiro pono dhi lande kanisa moro kendo Cleophas ODM kaka duond bura odwano chung' kien mokno muonye nikech japiny to koro neno ni ato ODM mano osechwalo joge moko mar mondo dhi okony Kenya Kwanza jogo mawacho ni jolony mitend migepe moko gi tacha nyalo bedo ni ODM no uguok fwano piende odhi oriwre kata donje Kenya Kwanza koro penjo makamano ema jo ODM bok yie ni joge dhi nenowa joge dhi kao richo ma Kenya Kwanza wan bende mienwa godo kaka wan duond od bura mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda Cleophas girange mabende wacho nang'o koro ODM chano rombe moko romo midhi tim e imbo mar Kenya ma romo no iwacho ni dhi tim dwe mar 2 ni tarik 28 to motelo ne romo no tarik 9 iwacho ni gidhi bedo kod romo moro mar kuku mar od bura duond od bura mar ODM mondo mi girangane wuoth kaka gisewuotho kaka gidwani giwuothi mar romo no midhi tim tarik 28 imbo mar Kenya iwacho ni jokanyo kata delegates madhi chopo romo no iwacho ni kwan gidhi romo 10,000 kanyo ma gikelo mar mondo mi gidhi gigagodo wuoth jatend piny Kenya break giket ne UDA break UDA koro wuotho kendo donjo imbo mar Kenya koro gin be gin kaka duond od bura mosebedo ga ka ni kod sir imbo mar Kenya ka irango kata kwan mag ongulu mowuok mosegoga chakre higa mar 7 nyaka sani wayudo ka ODM yudo gombulu mathoth imbo mar Kenya koro gin be gin neno UDA ni nyalo so tiende madonj kacha nikech riwruok ncho setim kama chiegni kama duond od bura mar UDA ncho dhi moriwre kod mano mar Amani en wuoth ma koro gin be ko gidwa rango ni to koro bende Cleophas kineno tarik moket ni dhi kete romo ni en tarik mar bende wadhi bedo ka koro setim yiero mar bedo yudo jakom mar AU kama relentie ng'wech en gi jachung' bende mawuok e piny mar Djibouti kanyo kod mano mawuok Madagascar koro tok yiero no ema be gidhi time romo romo no koro dhi bedo nang'o Raila yude wadhi ka wuodhni Raila ko yude wadhi ka wuoth makamae koro nitie gik moko ariyo mabro wuok kanyo oyude gidhi ka wuoth mochimo koni ok oyude gidhi ka wuoth kochimo koni mano gik ma warito kendo wabro ng'iso japiny kaka jofwambo nyakono mogo jogo mano mantiere kar kanyo kama chielo na orangane ite ma iye kar ka ite maraboro nyakono mogo jogo kochopo kama koro jopuonj iriembo kodhi osiptal wacho ni oyo onge pesa e okumba kata okumba ni ok nya thiedhi ka to gin jopuonj kendgi en jopuonj kachiel koda ka obila hospital starts turning away teachers police ochal nade jokoro mogo jwang' riwruok mag jopuonjre bende ka nigi mopogore opogore mantiere kar ka achiel kachiel madhi bedo ka waneno kendo wabedo gi thuolo machal nade iwacho ni nitiere claims mapok ochuno mamiyo gigo duto pod ok timre Cleophas en wach malit ahinya kochopo e kuonde mag thieth kae ni wan jo Kenya nogolo okumba mar thieth mar NHIF kwa donje SHA pod en mana SHIF kacha kura ken pod ofuyo poko bedo kod tiende mongire mar mondo mi ochak tich nyaka jotij piny owacho kama oting'o obila kod jopuonj bende koro bedo negi matek ka gidhi kuonde mag thieth kata mag ji giwegi tiduoko gi dala kalure nitie gowi maromo bilion 29 ma okumba ni pok ochwalo mago thieth mano setim kacha
En wach mar thieth mabende koro makowa ka Cleophas matek ahinya nikech iyudo kata ka ni mar mondo mi udhi othiedhi dog e ot bedo matek kaka NHIF seche moko ni yiero osiptal tithiedhi tidok e odi. Koro sano bedo matek. Wechegi bedo matek ni kar thieth ka ok nonego bed ni gogodo karata. Nonego bed ni kowuok e NHIF to dhi adhiya wadonje SHA kaka ne wantie NHIF ma kaka nwayudo thieth e kaka wayudo kae. Ok ni wakaw kinde malach kamae ni pod iteme, pod ilose, pod ywak koni titemo riw to ok donji. Weche kethre kanye. En ng'ama nyono waye ma koro weche ok nyal tudre makare ni. Ma thum mar SHA ok nyal ywak. Osetudu tem tudu weche mag SHA mondo thum mar SHA oywaga ne piny kata ok ywagre. Siptende gope gi poko chulgi. Thieth ok oyud malong'o. Tuo to ok riti, tuo to siko biro sate. Wadhi bedo nade. Nikech kae mageno nitiere. Tuoche gi be biro ma gomenda ma korgi lach ma seche moko bedo nwa pek. Koro kumba ni ema ne biro seche moko pesa ket kanyakla tinyalo gaga do ng'ato nyalo kaka thiedhore. Piny owacho ket weche bed makare. Ngima em duong' ma kata uchumi be nyalo dongo mana ka wangima. Ka wi bari ok nyadhi e puodho. Koro ka wi bari te yudo yath e kinyado teko mar mondo bidhi e puodho mogo loso ji ochiem. Koro weche makare olos thieth obed makare mar mondo mi obed kanyo nikech iyudo kobila mago marito jotelo be wach ni koro mako. En wach malit e Cleophas. En SHA kanyo kamano uya kamano obdhi bedo nade. Koro mogo joang sigana ma kamano mantiere e iteno mar aboro. Tunte kama chielo ka mabende kiyudo thuolo mar range entiere piny ka iteni mar aboro. Kembe ponono owito nonro mag ji. Nonro nyakora mogo joang ka oting'o ID mari kata namba opande mari, oting'o namba simu mari kaachiel koda ka nyinge mago mag shareholders e kembe mopogore opogore. Iwacho ni kae en system mano kethore e kinde mane timo wacho mano monji, mano mbui, mano mar Business Registration Services kata BRS. Kae ne jogo mandikore mag timo ohala. Ka gidhi timo ohala nitie gino manyaka idhi e portal mano mar BRS ni. Kae ikete nonro meki duto. Nyaka certificate mari duto kidhi golo kanyo kama idhi yudogie. Kama gitimore ni keto gi kama chal nade nonro monego bed ni timo kata ma ichoko. Kiwacho ni koro sande bed ni gitiere kama iusogie ni kembe mamoko. En wach mar ete nyaka iwacho ni nonro mar japiny onego bed ni rito makare. Mano kaka chik wacho. To koro kama ochopo mimonjo gi ni en wach malit ahinya kendo koro rocho kata weche kata chenro mag ohala e pacho kae. E piny owacho keto mano kenge go motegno. Oket arita makare e mbui kae mondo kik monj gi komonj to nono volal kata omenda mag jogi mag ohala dhi lal. Koro ka jogo osedonjo kura ng'o mono gi lodho omenda dongo oselodhga oselodhi Cleophas osebedo mok ni kare. Koro weche gi oketo bed makare jogi kik monjwa e mbui gimonjwa koni to gimonjwa mbui wadhi chomo kanye. Jogoro mogo joang winjo kanyo ni oganda di bedo kama chal nade ka nonro mari manigeno ni dhi bedo kata ka irito to gibede yo machal nade. Jogoro mogo joang adani kapok atieko gi machinglo mantiere ite ma iye koni mar 11 adani mondo mi warang kama chielo kama dhi yudo thuolo mar rango ni oganda mantiere pinje ma oko to dak e yo nare ma ite 17 mag international. Jogoro mogo joang kae chal ka gima nitiere ringre maromo 773 moyudore e kuonde kano ringre mopogore opogore Goma e piny Congo. Ma en tok lweny ma bende ne omuoch. Jokanyo osebedo kanyo ka oganda mathoth penjore ang'o matimore kar kae. Nitiere kweth miwacho ni jonjore mano mar M23 ma bende giwacho ni gitemo rango kaka ginyalo kelo jok moko kendo riwre kodgi matimore Eastern Congo. Cleophas en wach ma jonyo chuny e lweny ma koro timre e pinyno mar Congo. En ochakre chon ogore nikech nitiere dhot mar Tutsi kod Hutu kanyo Cleophas. Ma bende koro wacho ni nitie jolweny mag Tama miluongo ni M23 ma bende koro chich ni sirogi kod piny mar Rwanda kaachiel kod Uganda. Wach mosemiyo kata romo monego bed ni keto kanyo mar kelo kwe piny mar Congo kanyo pok obedo yo makare. Jotelo moko epo kumoro kamoro senya wadgi jatend piny mar Rwanda nitie seyo jatend piny mar South Africa ni wuonde ni kelo kwe to nitiere kaka imbede intiere kanyo
Wach ma bende wacho ni koro nitiere kaka onyalo kelo chochni e yiero mar AU mar Raila kae kalore kod chung kata kang'no ma jatend piny Kenya William Ruto dhi kaw. Kech wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto otelo ne riwruok pinje mag Afrika ma ugwe. To en bende koro onego bed ni odonje weche mag neno ni kel kuro dhi bedo nade. Ngima mar oganda ema kelo fast food wawuoye kama lweny timre weche ok bed maber. Nikech wang'eyo ni piny Kongo en pinyno man kod mwandu mantie bwo loge gin godo makare. To koro wacho ni mwandu magi be gibedo ga kuong. Waseno pinje man kod mwandu machal kamae to osebedo negi kuong. Dibed ni mwandu cha magin godo gi emobedo negi kuong. Momiyo lweny osiko kanyo kwe en gima duong' kendo kwe manyalo dongruok bedi. Koro piny momeo kamae mang'ich kama moloth kama man gi lo makare minyalo pure kama kade bed gi kod kwe de gin kod dongruok maduong'. Kwe ma jotelo landi mondo mi Kongo bed makare. Kamano nyakoro mo jwange iteno ma iye bende kanyo do thulo mar adhi e kanyo dhi do kaka piny Amerika ne omonjo wacho ni mano Islamic State attack plan kata jal mosebedo kacha chano weche mag njore ahinya mago mag ahinya Uganda mathoth e pinyno mano mar Somalia gi kweth mamoko bende ne onegi mano Trump nowacho kendo en sir moyudo kowuok kono machinglo ite mar 11 kanyo koro moge jwang ntiere mondika ni MV re-election Kizito adana tie gi mae mano kanga watia ka juth kowuok gino mineno kar kanyo kaeto bang'e kae re-election ni wach ne nitiere gazeti ite mar 5 mar The Standard kam wach kanyo ni Paisley Politics jok ma ichulo sara madhi atamalo 45 mar osara gi ok gine gina jok madhi bedo kaka go ombolo gi chwang yiero mabiro gidhi chalo nade ero iwicho rangi moro ka kano chal nade paro ma piyo biye ka gi wach mar mugi ko no ana loso yie kano nyise ni koth dhi biro ma pi dhi pong koro kinani loso yie ma wadogo de yiero inya paro yie moro ntiere mano tingo jatend piny Kenya William Ruto kod Gachagua koro kineno kata machinglo moket go to sekelo na pichni mekgi iloso yie mano loso ni ne dhi konyo seche ma midhier mar pi no donjo koro seche ma jatend piny Kenya loso yie modogo de yiero okela mani oket ka to ni Gachagua to wuok acha gi le gi fok otucho mondo yie ni kik ting ji yie no tuchi otuche ma got ochimo wuok e yie ni en wuok mabe wacho ni osewuok ga koro wachimo yiero iloso yie cha ipake rangi kendo maratong kotinga ne duondo duche moko ka riwruok koro iloso ji dhi mbele ma kamoro ni wacho mabende aparo ni wakadhe matin waduonge mana second matin kamano gotie kar Gachagua kacha nwang'e ni dwe mar achiel nodhi lando nodhi nyiso ganda mar Masawa yo kaachiel kod duond od bura nokotimore jagono machiegni kode nonyisowa ni tarik 2 Gachagua ne dhi bedo kotwa kod jofwambo mondo mis jopiny okang' magikaw mar siasa mano bende koro onge koro chor wach nyaka tarik 9 wach ma koro timre kanosumo paro kage kacha paro ne biro mang'eny paro nyaka Nyanza paro kuom jolamo mar mondo mi ong'iyo kang' mokaw ni koro warito embe kochop singo embe no choro mana singo oserito gino wadang'yo ne wuodho kaka chal Cleophas Zak Migun wuod Nyakach nitiere kae ohero chenro mar upiny kendo koro ng'iyo yo makare mono wuod Kolweny kaachiel kod wuod Riako gi Michael ka gintie Karobangi girange makare gimor kod chenro erokamano ahinya Eric Okeo Kizito bende kuom chopo kendo pochi pakne juto ma yudo thuolo margi mar bedo kodwa twak ka twak en sa achiel okinyi makonyo koro jonga koyo masana duogo kae kod mathoth e weche mag tuke kodi mathoth mantiere kar kanyo bang' dakika machuok makawa mag yweyo kato bang'e waduogo twak makamano nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo Nyakach sango ikete manaka Share your unique referral link. Get Mogi Yako to sign up now, place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to
kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushopile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Nyako ni nigi chira hinya, kendo en nyako motegno. En onyalo kata chiwo ngimane ka mondo kony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, timandhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o miyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ne mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto.
Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakura moga jwang machiegni wantiere karka wachako nonro mag weche mag tuke wadarango ka chiel nyakura moga jwang to penjo ogin kata penjo gin weche adek madongo wadarango duching ma kawuono en wach mane i Gor Mahia kacha ang'ate more i Kogalo. Mar ariyo depo ni Arsenal ochamo mayot to Man U, Manchester United, the great Manchester United en ipade mana pile wacho ni en peto mano kama gintiere karakanyo en ipade mana pile mano kaka wantie ka wacho ni kolo to lo achiel kolo molure ipade kendo gi jok moko pare nyagoye nyakoro moge jwang arwakni machiegni bedo koro nyaka gikonyi nyaka Cleophas Oluoch gi sumo ka nyakor mokeo nyaka sango wanono weche mag tuke okinyi ma kawuono kamoro amora ma intiere nyakoro moge jwang nitiere jok wawacho ni joket mwandu nyoro no wang moko be noko temo kete Alex Obado iketo iwacho ni ibukri iketo ne Man U gol okobiro ibukri iketo ni Arsenal dhi go gi Man City penjo kacha ni ulisikia wapi kama chielo ng'ama nong'eyo nyakora moga jwang ni Bournemouth dhi go Brighton mosethago timbe madongo te e league gonde 7 mano Nottingham Forest kamane yudo kanyo Elanga noyudo kanyo assist 3 mage to kama Chris Wood bene koro donje chacha mano ma top scorers sechopo godege kanyo 17 nyakora moge jwang kama gintiere gibedo kama chal nade mano kama gintiere karkae akwani bedo kae kana Bournemouth nogo kanyo kod Liverpool gonde 2-0 kama Southport tiere karka mamedo mana luwo ni bende achiel kachiel mar mono matwagi kawakoni chal mag weche gi mag tuke nyakora moge jwang okinyi makawuono an ka kod jonon weche mag tuke ariyo adhi migi mondo gimoswa ka wachako kod sigano mano mara Gor Mahia Kogalo awinyane kaka weekend bende obedo mana mapiyo karkae kachako kae koda Willis Odembe kachiel koda ka Kennedy Ochola oyare jomadongo kendo machiegni urwe chenro mar pinyo kinyi makawuono ochalo nade oyare kendo machiegni oyare nyak leo agone Nyasaye erokamano momiyo achako warado kendo wik mokalo ne adhi e piny Akach kamoro ni Sigoti e wuoth monche wan gi liel moro to Nyasaye oritwa ma awuotho maber kaduogo gimanyo e wik mokalo no nitie